Tokuok Migori en sama bende koro dwani mondo wago mbaka obro sudo ne Walter Nyambaga nikech en saa mar gin kanye. Kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye kawuono wamenyo ni jal mong'ere ni Gor Sungu. Sungu ne en jaod bura ma Kisumu Town East. Kendo kopogore kod mano, Sungu no bedo achiel kuom jakom komiti od bura mane nono wach tho mar Robert Ouko. Walter Nyambaga gono mbaka. E gwenge mag Nyagironge Kajule County ma Kisumu, e piny okwe kendo irwakowa kod jaod bura machon ma Kisumu Town East, Eric Gor Sungu. Machiegni. Kare. Ero kamano wantie. Gor ne obedo jaod bura higa mar 1997 nyaka 2002 e kendo bang'e e chako noyo lwete higa mar 2003 nyaka 2007. Kama yueye. Jaterono nosomo bolo primary e higa mar 1991 nyaka higa mar 1968 e kendo sudo nyaka Nyabondo Secondary School e higa mar 1969 nyaka 1972. An chako school just next door here, 61 Adhio Bolo, primary school. Atieko 68 Olunga Nyabondo Boys Form 1. Eric Gor Sungu ne oyudhe sekondar ma Maseno e higa mar 1973 nyaka higa mar 1974. Bang' dunyore kod somo kamano, Gor ne othuthni nyaka mbalariany ma Nairobi. Kato Olunga Maseno mana asome nyaka koro Olunga University kosekalo get 3 principal passes. And the University of Nairobi na the department belong to commerce. Mana kaka wuowi nyaka wuog mondo meny, Gor ne oyudo tije mokwongo kaka pisa mar okumba ne Kenya Airways. Mokwongo anwang'o tich kaka what do you call it, casual at Kenya Airways. Natemo dhi kuonde mang'eny to nokanyal. Fortunately nadonjo Kenya Airways kaeta yura mos. Ka ochopo higa mar 1984 nyaka higa mar 1990 ne ochako kod kambi mar Top List. Nitiere ja insurance, iluongo ni insurance loss adjuster, Jim Grant, mane timoga this thing. Koro nonwang'o ka it's easier for me to do it for him and then he just goes and checks. Kato nokone to magini anwang'e pesa maber ni okibi konywa tich koni. Koro no opocha adhi tiyo kabiluongo ni Top List and Harding as an insurance loss adjuster. Kapok gweno muonyo doma, Gor ne hapi ochikore kendo yudo tich kod kambi mar Mocross, Top List, kendo tije maong'ith ne omiyo sudo nyaka kambi machielo mar Top Hand Company. Sungu koni ne osungo rieko mare e chieng' moro kane oyudore kar dayo dhok kod jatende ka imanyo lemo mar jatatije, gima ne omiyo jokanyo mathoth buok. The interview the boss Mara, who was fortunately and unfortunately nokosomo mang'eny. Those days jok nokosomo mang'eny, some of them had good jobs. Now the interview nokelo na very bad relationship with my boss. Okoni kaluwore kod tije mane thoth thimbo mar Kenya nokwayo mondo giyaw bada pisi gima ne ok oyango ni kare ne stude mana machiegni kod siasa. Ne wantie gi wasungu mang'eny. Koro ing'eni wasungu ohero Nairobi gi Mombasa. Koro an nigi kanitie tich chakre Nakuru mochomo yo Eldoret, Iten, odhi Kitale, Bungoma, Kakamega, Kisumu, Kisii, Kericho, Busia, Old Western Circuit to gi ora. Nang'ado na rieko ne boss na ni makura neno ka gini ng'eny Western ni okwa yaw branch Western to gi yie magigolo pesa. And then they made me the branch manager. The main thing ni na riekora koro nekech nadi gi simba dalawa nitie bata kachacha. Koro kone jatenda ni to koro mutera Kisumu ni tanto dalawa chien gi town okanyal dak e town to dalawa nitiere. Koro kumiya loan mo matin mondo achak gero go gimoro manyalo kete gika nikech giga ng'eny ok nyal fit e oda matin cha. Magi yie gimiya pesa. Sungu
koni mbesene ne ochako chore mondo chak dakie boma kotenre kod ngima mar siasa. Ingene kabiro Kisumu kata aromo gola galwoch. Wakili koro lago nyisa ni ami 6 months budi dag a town na rent house. Fortunately belonged to Charles Owino Lekowa. Okay. In Migosi. Yes. Eventually to become MP with me in parliament, but I was living in that house. I was paying him rent. To lago no nyisa ni chaki bedo ka after 6 months abro nyieri. Gorkonwa ne ochako siasa kendo kata obedo ni ne otiyo to seche moko bende ne ochikore kendo dhi e siasa e kinde mag Ford Kenya. 1990 ne emonege uko thoe uko seda kuna chako dhi those rallies atimo tich ata dhi rallies go Jaramogi nobedo president. We fought that royal battle until 1992. Sama koro ne original Ford no chake makoro dhi kaw telo Martin Shikuku wuok kae to giwuok odhi London romo gi Matiba. Jatelo koni ne otang' kod siasa kamanda mochich gogoya kata kamano rembe to ne liet kendo ne okene ratiro mag oganda gino mane sode machiegni kod siasa. No kadwa donje siasa. Sirikal nigi wadigi sirimu mar activism. Ford rally in Kisumu where Shikuku was sending sticks. No, there are people who believe in all kinds of things in this world. Are they Makoro Jaramogi say fail cat 1992 to want to put one bang Jaramogi ko they come out what they call it. Gorko ne oneno mach mar Obiel Kaliel rally moko mag Jaramogi Oginga Odinga yo imbo mar Kenya kod ho mar okak e kinde moro. Okoni siasa ne ochakore kendo ne ochacho matamre gi nono e kaunti ma Kericho e kinde go. Eldoret, one colleague team, his security staff. I was one of the people in the car. I using my car. Okay. Kaito from there, Modikap Sabet. That's where hell broke loose because some people came in a lorry and started making noise. We were also on the bus stop basically. Okay. He spoke, even with all the noise he was speaking, and were there. My car was running, engine was running, the doors open, ready to escape just in case there was anything. We mutieko kawata donjo. Though we got a poop, you know, talk and 504. 214C commando. KAA 214C. Nilungani commando. And the boys were calling it commando. And we almost immediately bang Jaramogi. There were 2 cars. Chelo and that second one. One diek agulon diek. Born mago former soldiers. You know, okay, tingo jangwen muteng no timbi pong. Kuro wane muscle man. Kuro kwa kanyo tuwade Nandi Hills. Baga kuro jogo neno wa toki chako wuok. Kupena gi pede begine. Gipono itike yawa niti kuro. Kamane gipone chae. Gichako wuok kiringo ka gibiro kelore mtoka. Mwade Jaramogi loso Nandi. The following day Sunday, we walk with the Kericho. Is this right? Are we going to have the same problem? No. I say, one of these boys are telling me, tough. Tough. Tough as bones. Kuru ko walk wakalo moroni. Tembo loso kanyo fatana loso matin katwa dilo ndiani loso matin katwa chomo Kericho. Kuchwada no kalba inose gore Kericho Green Stadium moriam jowa makeshift things manigi keto ni dias manigi keto ogore piny kuro kaji nenowa waringe town kwa loro kamae gi loudspeaker Jaramogi wanti go kata wanti bange kuro one very tense kuro kwa chomo kuro ji chako wuok kendo biro kuro kwa dhi Kericho Green Stadium jawuoyi loso dias to Jaramogi chung to giywak. Kuri ngini samote kama to jogo diro kidi to surround Jaramogi. Kuri ngini wadhi ten lwente go igo tiagas. Tiagas emigolo go je wangyo to wangeni wadhi. It was tough. That was the toughest day of my life in politics. Koni magi duto ne miye thuolo mar tudruok kod jopiny e yor goyo arambe kod dongruok mamoko. E kendo kane ochopo Kisumu to hape ne olengore miyo yiere. 1998 Donje bunge. Kuri ngeni na atimo a lot of arambes. Yes. Church, schools, Obolo Secondary. Nagone yara maduong kabisa.
as guest of honor. The MP was there, Omino, same as Nyamasaria. Emakai to constituency be ipoge diriyo. Apa no Omino none na nikoro kat libedo matek. Ano si prela con Raila busiepne. Kuro gini nyaka gine. Omino was influential. Kuro opoge ne Kisumu was duog. No ni nyaka kaka enti kocha west kocha nyaka koni. I remember and I was very reluctant to stand. Raila was chungi. I'll teach you politics. He told me privately. I go, anyalo donjo gina dir. No ga nge siasa. Gor wacho ni geno ne thoth kuom jodak ma Kisumu Town East mane geto dongruok. Okoni siasa machon ne ok dwar pesa mathoth. There was not so much demand for money. Ji nok dwar pesa mang'eny. Ne kane wantie Jaramogi, ji dwa na miye gik moko. Kodhi piny Kisii koni kata piny Abandu koni, ekineno ka ji moko kegone dhiyo to opoint iye. Gor pimonwa olethe mag siasa mane ogai mar ODM tiyo godo e chako duono buche e kendo dare sirikal. Raila chako gimiluongo ni corporation. Okay. Gi Moi, KANU. Mwachako gimiluongo ni New KANU. Mago football mag siasa. Kuro New KANU ka wantiere Raila minister mar energy Maradona agwavo ngene karo loso vago mage wuon. Kaba no neno ni ngane thulo tek. Tutule nyaka donje ye madonje mariwre kode kure kwanyalo gole. Bende opimono okenge mane oyudore e kaka jakom komiti od bura mane nono tho mar Robert Ouko. I had a very good list of people who could help us unravel that thing. Nakendo Paul Moite, Oburu Oginga, Kajwang, Imanyara, Kibwana. Kuro kwa the first meeting, tanoka jimugo kubi. But Moite was very strong. Oburu was very strong. To en kod mor mag gik mane otimo e kaka ja od bura monywando gedo mag sikunde. Manjante school miluongo ni Magadi Secondary School. Achako foundation stone mare, an nagolo pesa michakego Nyalenda. An machako Nanga Secondary School gi CDF. Kowino Health Center ane magero. Migosi Health Center. Okoni bang' Kenya yudo katiba manyien, ne obedo jal mane chuto rieko kendo puonjo county assemblies e kaka loch gwenge tiyo. Parliament noyiero ji 10. I'm one of them. Man apuonjo counties mang'eny. E kinde mbaka, Okoni en kod gache moro mane otiyo godo. Gari ne chunya ahinya e kinde mag siasa, e kata odoko negi sani to jony. Okoni ne ogene kaluwore kod kaka ne osuso kode ng'wech e kinde siasa mare kod Jaramogi. E mbaka, chuny Gor Sungu bedo kod kuyo, koparo kaka jonjore moko ne omonje e kinde mane oa Nairobi kar Kondele kanyo, kendo koro magina e gache. Kata kamano, lisasi ne okomake. Sad story. Kendo ne wawuotho mamit mos maonge wach moro. By about 6:30 to 7, Udonga koro odonjo Kisumu. I realized he had shot the car because my daughter was there crying. Nyakwa Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Geo ni chuti mbaka malong'o, jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani.